oko mar sirikal. Ang'o momiyo samoro joma tindo e ODM ka king'iye dwani mondo gibed ni gitwak ka gin oko mar sirikal? But ogen joma tindo kende. Ai penjo maber ni ODM at 20 bende gin kanyakla. ODM at 20 ok ni kanyakla. Ma kata mana wane UDA koni gima dhi chando wa mbele ka en ni to koro walos gi ng'a. Nikech nitiere ODM mar jo Mombasa manyo oseketo Dr. Buru e kom. Nitiere ODM mar jo Nairobi ma poko wuoyo e manyo nyiso jo Mombasa ni kweuru mos onge haraka. Onge anake awinjo ka weke mantiere. En mana wacho ni kweuru mos. Ni kweuru mos gini oklose boardroom. Nikech anige gima pod arito. Yes. Pod arito ni Mama Aida Odinga wachang'o. Mane gima pod arito. Nikech ira no jogi to bro kasaka. Emomiyo na nyisi maber ni tem chiko iti ni wini wachang'o. To nitiere gima okang'o wacho ma ok en miriambo. Nikech Mbadi wuon owacho ni odwa bedo president 2032. Oparanya nosekuodhonwa kokang'o ni embende ong'iyo 2032. Joho nyowacho maber ni omanyo 2032. Kwani ji adek okende maniti? Wanga poda kwano ni? Yes. Ame miya thuolo, ni miyo jogi thuolo. Apenjo mondo jo nyikwara mondo ong'e kama lero wach nitie. Owacho ni en odwaro mondo obed governor kata odwaro mondo mi obed ang'o? Obed deputy mar Ruto. Ng'ama nya winjo ka wacho ni embe odwa chung en Ruth Odinga. Manyo wacho adhiambo. Manyo wacho ni en koro odwa timo ang'o? Odwa chung. To ng'i jogo te Simbarati bende wacho ni odwaro 2032. Manyiso ni ODM ni onge gi candidate e 2027 ka. Mano to en adiera. To koro kata bedo ni jomatindo gima jomatindo dwaro ok ni mondo mi wabede e sirikal kata wabede oko mar sirikal. Jomatindo sani wacho nea ni gimbede ineno gine muma manye chamo cha. Gimbede no winjo gichame muma. Nikech ka party en mar Raila Amolo Odinga, ere kaka iketo jomoko ni chamo muma to onge ng'at Raila Amolo Odinga moa e dalane mochamo muma. To ma to party mar ng'a? Kendo nyo wach kanyo maler kabisa. Mane momiyo nyi winjo ka kore wacho kade uchiko itu maber. Ne wach Mombasa cha bro tore. Ji duoga NDC. Mane madomno mi joma tendo gi uwinj maber kada jo winjowa uwinj maber kikito nikech Brian kiko it ji ko wuoyo kuom Raymond Omolo ma ok nitiere level ne sani. Raymond Omolo nitiere UDA kendo en otiyo ne Ruto kendo otiyo maber. Masani Brian be ema neno mit ma Raymond Omolo sekelo e pinywa mwalo kucho. Koro koko mogoni to ogoya gi bathe kata go koko mar ODM makiko luonge Raymond Omolo. Okay. Bendo apuonje kaka nyathi ma ong'eya maber ma bende ambe asepuonjo. Koro kanyo owe mulo nyinge moko winjo mulo. To chekuru maber. Chekuru maber. Hey, ni ODM ok ni kanyakla. Wadhi bedo gi ODM Mombasa mar NEC to kendo wadhi bedo gi ODM mar NDC. Mani winyo ka wini wacho cha. To ng'iye uru ni e seche ma wabro loso kuom Mama Aida Odinga. Ma ineno